Dual mochung ne yiere pachoka IEBC opuodho Wafula Wamunyinyi eng'wech mar kom seneta ma Bungoma. Wamunyinyi biro laro komno kod otiko mar duond bura mar DAPK. Wamunyinyi ringo e bwo riwruok mar Azimio One Kenya Alliance kendo ne okwayo joma nie piem kode mondo nyakwe e kinde campaign. Bende ne okwayo jodak ma Bungoma mondo donjo chung ka osingo telo makare poni yudo lemo mar seneta. Yiero mar kom seneta ma Bungoma biro timore tarik 8 dwe ma anyien mano dwe mar 12. Komno ne odong' thuolo tok mane en seneta Moses Wetangula yier kaka speaker mar od bura mamalo. Yes, I'm ready now to go into the race. I am confident that I am the best, being the best option for the people of Bungoma. I will get elected as senator come the 8th. I want to appeal to my competitors and the people of Bungoma to maintain peace. I am sure that they should be able to tell between us who can ably represent the county of Bungoma, who is best placed to offer leadership, representation, and oversight, which is critical in this county. First, just to begin by congratulating our Azimio partners for giving us as the DAP party to field our candidate and taking him